Weche mag iye mohiu ng'eny mokalo. Weche mag somo awinjo kimulo kacha. Ang'o kendo manyalo chwalo mondo mi nyithindo manyiri omak ich e seche ma ok onego bed ni gimako ich? Debed ni gin kaka wadak, kuonde ma wadak, debed ni wechewa mag nweng'o, yore mag pesa, kata yore mag kaka oganda wa chal, debed ni en ang'o momiyo kwani ni malo mokalo? Nikech nitiere ripot moro manyocha nogol manyiso ni ong'eny e gwengewa ahinya mag Nyanza. En dhier. Weche mag nweng'o. Weche mag nweng'o. Otek kabisa. Weche mag nweng'o go eko kionge go to nitiere gik moko ma nyaka itimrigo nade, ma nyaka ibedgo. Chuno ni nyaka ibedgo, tionge go, odu ka ionge go, baba wuok nyal miyi, ng'ato ang'ata ok nyal miyi. Koro ka in ng'ama nyako, sana sana gini kwawuoyo to wawuoye joma nyiri. Of course chuo be nitiere iye, but wawuoye teenage pregnancy, which means ni ng'ama nyako ema nyalo timo ang'o, ema nyalo mako ich. Koro iyudo ka nyako ni en 15 to 19. 19 ka oonge go. Chon, chon Ruth, chon kabisa. Apani wan ne pod watindo, higa 10, higa 8 kanyo, ne wan gi minewa, to ne gin mine madongo, to ne wan gi nyiminewa. Gima ne waneno kitimo ni minewa giluongo gi aside, to bedo kodgi piny, puonjogi. Ng'eni mae koro waluongo ni sexual and reproductive health. Mine ma inyisi kaka dendi dhi timo ang'owa, kaka dendi dhi chalo, gima dhi timore e dendi, changes ma idhi experience, ka gibiro to tim kama kama. Ing'eni sani sama wawuoye ni, gino oonge. Ting'eni obedo curious. Ting'eni kosebedo curious to koro chuno nyaka odhi e ginene. Nyaka odhi e internet. Koro nyaka ocheki mong'i kato mano mineno no lack of sexual education mondo mi obed prepared mong'e gima timore. Oonge school, oonge kanisa, oonge family, en nyathino odhi otim ang'o? Odhi oweye ka. Koro chuno nyaka odhi o explore. Thothne ang'o matimore e dend nyathi ma nyako e seche momako ich ka ndalone pok ochopo maber? Nitie tuo moro mwaluongo ni preeclampsia. Preeclampsia ni pre means ni nitie eclampsia. Eclampsia koro ing'e ni omaki, en obiro ni ichalo ng'a tetni, to blood pressure ni malo, ginene lachni kong'i to nitie gik ma nyaka yude. Koro oyudo gini to ong'eny kuom nyithindo gi matindo ma 15 to 19 kabisa. To iyudo ni ka kipime gi ng'at miyo manomol, miyo manomol momako ich, ich momako maka ich normally, gini ok ng'eny kuomgi. To gini ng'eny kuom nyithindo. Iluongo ni preeclampsia. To namba 2, iyudo ni nyathini komako ich oiw kama, to nyaka bed ni kineno ka ng'ato omako ich ma iye biro, nyisore ni nobedo gi gima iluongo ni unprotected sex. To unprotected sex which means ni onge gine moro amora mane otiyogo mondo ogeng' gimoro amora. Koro tuoche. Ayaki ni kanyo, syphilis ni kanyo, gonorrhea ni kanyo, chlamydia ni kanyo, gik mwaluongo generally ni sexually transmitted infections. Daher mondo mi wang'e ane yore mwanyalo geng'o godo iye mohiu kuom nyithindo manyiri. Koro wadwaro ni mondo waket more emphasis e puonjo ang'o? E Nyithindo puonjo manyiri. nyithindo. Jonyuol otem matek. Retention, ing'e ni sirikal odhi oketo policy moro, ia e primary tidhi ang'o? Idhi e secondary, kia e secondary tidhi kanye? Idhi e high school. Enrollment nitiere ka, to mondo mi i transit, ia e primary idhi e secondary, ka nitie issues mang'eny kabisa. Role mar parents in child sexual and Education. reproductive health education. Jonyuol. Kanisa nitiere to jonyuol gi ema dhi e kanisa. Koro kik waluong kanisa mokwongo kapok waluongo ang'o? Kapok waluongo Kapok waluongo jonyuol. jonyuol. Wach ma kik wiwa wil godo kotenore kod iye mohiu e diere ma wantiere ni. Kipuonjo nyako, tipuonjo community. Ipuonjo Mano gima oganda. i empower oganda kendo community dhi bedo a very good community. Gin gik matimore to e seche ma nyathi ma nyako omako ich kapod otin, dende dhi rochore, ngimane dhi rochore, yorene mag somo dhi rochore. Tiende ni nitiere kaka ngima nyathini nyalo kethore te kapo ni ok ochoke maber. To e seche ma in kaka janyuol ikawo thuolo mar go mbaka gi nyathi ma nyakoni, pod inyalo jole kendo pod inyalo wuoyo kode. Daktari nowacho kacha nitiere kamoro ma tinde ok wang'i ahinya, jonyuol odich kendo jonyuol ok wuo gi nyithindo. Owacho kacha ni nyaka wapuonj nyithindo, nyaka wawuo kodgi, to maduong' moloyo ka nitiere gima nyathi dwaro, ka nitiere kaka inyalo miye to yud kaka imiye, to kok inyal, wuo kode, puonje ni ma a to damiyi to waonge godo, omiyo kik idhi manye kamachielo.